Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga koni kiny nochopi alap mar bago rombe ma Kamukunji, Nairobi. Kendo riwore gi Jo-Kenya hayango odiochieng' mar Sabasaba. Raila olero ni ng'anye boma. Ok en Sabasaba kata matin. Kendo ok nyal miyo Sabasaba obed kod nengo mare. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Ka odong' seche to ganda Jo-Kenya yango odiochieng' mar Sabasaba, higni 35 mosekalo. Ogai mar ODM Raila Odinga yango ni en owuon kaka jal mane ondhik kendo chamo itopoi e kinde loch mar agoko e kendo chopi alap mar bago rombe ma Kamukunji mar yango odiochieng' mar Sabasaba kod Jo-Kenya. I will go to Kamukunji to remember those who passed on in the past. My view would be the road should lead to Kamukunji. And then in Kamukunji, people meet there and pass a resolution. This is what we want. Raila olero ni onge ng'anyo mibi bagi konde mag boma mag lodho mwandu Jo-Kenya kasto mieno kum Sabasaba mibi time chuny boma. Ogai mar ODM ojiwo Jo-Kenya ni mondo Sabasaba obed kod nengo mamare to nyaka time mana kama ne ochake ma en Kamukunji. Uwanja wa Kamukunji ni muhimu sana kwa taifa letu. Tukiongea juu ya Sabasaba mpaka tuongea juu ya Kamukunji. Na hapa ndiko mimi napendekeza ya kwamba Wakenya wakutane Kamukunji na waende pale waongee wakikumbuka wale ambaye wamepoteza maisha yao katika harakati ya ukombozi wa taifa letu, na vile vile waseme yale ambayo wanataka ifanyike katika taifa letu katika siku zijazo. Hizo ndio pendekezo zangu. Kuloso Nairobi, jatelo lero ni Sabasaba osekelo lokruoge mathoth e yor demokrasia, kata kamano dok chien moko to pod nitiere e kendo nyaka rangi malong'o pachoka. Odinga okoni moko kuom gigo ma nyaka mimbi e kinde chwalo ng'ur mag Sabasaba oting'o pek mag uchumi to kod thuolo mag dongruok e Kenya. Economy has not performed as we would have expected. Achieved the formation of other political parties. In the process, we managed to push for a new constitution, freedom of expression. The media is generally now much freer than it was at that time. We have not achieved everything that we want. You can see, for example, violations of human rights. Still abound here. You've seen police being able to shoot people, to kill. Kata kamano, okoni siasa noya chon, e kendo pod biro dhi nyime, to nyaka chiw lwasi mar telo, manyangafu, ne oganda makare, to kod jotelo ma obedhore, man kod timbe mongirore, to kod chia makare. Sabasaba actually was a very noble idea. Sabasaba was meant to bring the people together for a common cause. And this cause was change. Walter Nyambaga, Ramogi TV.